Yena react gini. Wapimu. Ngini joma wuoyo go kagite. Onge ngamosa di maandamano maloya. An kata mai parliament chana ne iye. Nane iye. Picha mano meyo nokago mo Ruto nokobiro oma. Koro gimadwa kono jo Kenya tenia. En ratichwa mar dhi ndara. Okata wach mar Albert no waketu kando. Ngeni Kenya ni kama ntire nikech ng'anyo. Kwerewa Dedan Kimathi gine tomboya gini emo miyo Kenya wasechopo kama wasechoponi. Ka ng'ato nyalo chung' mawacho niya oken kare marwa vijana owuogoko odhiyo maandamano, mano da Kenya ok nyal dhi mbele. Kenya dhi mbele nikech atwak mokaw kaka wa vijana mar maandamano ground edhi pap mondo warakre gi serikal wakone gik moko wadwaka ekatimore. Oken tho mar Albert kende umiyo vijana dhi oko. Kenya nitie gik mang'eny monya kwa condemn. First of all, mane ojwang' otho. Statement mano miwa no bedo manipulated. Gi jatend Amin, jatend DCI, IG, jogi te o manipulate Kenyans. Koro mawacho niya, kirango statement mane gindiko odiochieng' mokwongo, opogore gi gima giwacho sani. Emomiyo nawacho niya, body ni te rach. System te montigo e Kenya kani rach. Nyakwa abandon go. Eka Kenya dhi mbele. Koro adwa condemn gimoro achiel ma governor ma Homabay temo timo gi serikal. Mar kawo pesa miyo janyuol mondo okul down. Mano ok nyal ng'iewo ngima dhano. Kenya wasawito vijana mang'eny nopoko yudo justice. To pesa gi yoro ne wuon Ojwang' nikech jo Kenya wuok oko ni e pap. Pap emomiyo president manyo wuon namba wuon nyathi gone wuon Ojwang' sime nikech presa inge nikech wa vijana ne oko. To ok en wuon Ojwang' kende mowito nyathine. Nitiere jo nyuol mang'eny mowito nyithindo to ne poko yudo justice nyaka kawuono. Nitiere ji mang'eny manotho onege yo marach e lwet police to koyudo justice nyaka kawuono. Mano e reason momiyo wa vijana pod wadhi mbele. Kenda condemn pesa kik mer ng'ato. Te kinde mowuok mbele un kaka rowere uyude ang'o? Nikech adira jo mikwanogo kaka wuon Albert ento at least no semiye pesa kata obedo ni pesa ok nyal duoko ngima to ntiere kuma biro bedo kama kene rowere to yude ang'o. Ne adwa tieko ka reaction e wach no niya ok en Ojwang' kende ema owito to koro kane chulo ji justice oyud ne ji temo sawito ngimagi e yo marach e lwet serikal to gima nakwayo wuon Ojwang' nokokono youth ni wuog oko dhi pap. Wuon Ojwang' yudo justice nikech wa jo Kenya. Koro winj jo Kenya nikech jo Kenya gi bende no Oriko Mondi no oloso account moro gi nyako moro ma waoro ne pesa. Wanyalo golo pesa moingo mar Ruto. Koro kik ng'ato ne ni koro president wuoyo code is more important than jo Kenya. You are getting justice in case jo Kenya. To kadi listen what president wacho gik mani police wacho cha. Pare ni entero dhano mang'eny mano witi kware kucho cha. To police mano cha kokelo ng'at moro mbele kanyo ni mobiro testify mbele jinia ane mano nego gi. To ng'ani beno cha kodhi owuok e cell ma ng'ato ok nyal wuoke ni o disappear. This case moro bende ni cha kuono Ojwang' kada kwan ndono kokonwa ni ng'acha onego Ojwang'. Ndono konwa niya story mane police ondiko cha e mando notigo nyaka sani. To justice yudore sani process mosa chopo ni jo Kenya. Koro adwa na nyine owe winjo wach Ruto. Gima politician biro wuotho ka wuon Ojwang' seche te dwa manipulate mondo we wachni will not stop it because podwa wito many youth. To maduong' ma jo piny adwa nong'e kawuono aipowa ni under influence mar president marwa. Aipowa dongen duol mochung' kar kende kaka ine under influence mar jatend piny nikech en independent policing and oversight authority mochung' kar kende. Jo Kenya ma follow investigation mar tho Ojwang' ni kadhi mbele jalno mane rito cell no ma central no testify wacho niya mano dhi ndiko statement mokwongo no bedo directed guy Aipowa kako dhi ndiko statement mare. Koro bang'e kano dok to winjo ka gik moko guilt sande to gone jo Aipowa sime yawa adwa chunga dieri yaduga dik report jogi nogoye opingo mano kende nyiso niya Aipowa the affect the investigation onge adieri mwadhi yudo ka ere kaka process gikwayo serikal 10 more days ma reveal for us the what happened everything to duol ni gin gi everything
gin gi everything, CCTV nitiere. Ng'ene kata Bagathi ogolo CCTV nikech jopiny giluoro ni jopiny ala attack osiptal. Jogi so konye gi kan. Ok adwa ni ukonya, watiekre konu gima adwa nakonu. Duol temo an ga Kenya kama independence gi. Ok onego wa trust gi. Ok onego wa trust gi nikech ok onego wa trust gi. Jo Kenya